orom kod jotelo kapok chenro ma kamagi ochakre. Paro mane mantiere e iye ka? Romo gi jotelo dhi miyo gitamre kwayo siling 150 kuom jogi, koso achudhe mane ni Nairobi gi emodhi Nakuru tema chomo Kisumu dhi bedo ka chomo gwenge mamoko bende? Ing'eni dine wachno ok en adier. Nyathi ma nyako no dino ko wachi e TV kamano. Be dino ko yie momako microphone no mowuoyo kama ji nitie. Matende ni en gima notimore openly, to nokotimore ne kende ng'ata achiel. Maybe it happened to nyaka jomoluore mani kanyogo. You never know. So why am I saying ni jotelo ni goromgo? Wadwaro ni mondo wang'e requirements ma nyithindo gi dhi bedo required of. Kiko bia ni wan on 21st January wantiere Kisumu, wadwaro ni mondo wami nyithindo rowere tich. To ka gibiro to koro weche mopogore ma watimore nade wawinjo. We need to know as leaders. Maka en wach ma pod dhi keto nikech sama gima kama otimore to wan ema wadong' e ground kucho gi nyithindo gi. Ine ma nyithindo gi koro dhi keto weche gite kuomi. Nuluongo wato Mboya Labour College ni wadhi yudo tich nono, kata wadhi timo interview mondo kawa, to kwa chopo kucho to weche koro timore nade olokore. That is why I was suggesting that the CS kata mana Nakuru kamano dhieno, he could have met with the leaders first mondo nyis jotelo ni gima kama biro, to these are what we require from the youth or whoever wants to apply for this job. Yeah. Erokamana inya. Peter Simba Wasaga. Jatend migao loso. To kono garani kokidwa kibero kelo koko makgate iwogi ndio jokwa manyo thuolo machalo kamagi. Kaka Alfred Mutua osebedo katayo chenro makama. Inyakete yo machal nade. Wacho ni ka ibiro katida kelo koko mantika gin maga achudhe mapono donjo kata agents makoro donjo to dwa temo golo gimoro kuoma jokumbiro manyo tich. Wan ga gi jok milongo ni money bags. Money bags en kani owadwa